Mogik. Wach mara mogik. Yes. Wan ok watamore wach maendeleo. Ne wasewacho wan kaka Azimio, gwenge ma Azimio te mago jo Kenya machulo osuru. Kendo wach mar Zakayo ni, ing'e ni kane Yesu odonjo Jeriko, to kodonjo Jeriko to Zakayo nyadundo odhi oidho yien malo to neno Yesu Yesu koni an Yesu koni lor piny Zakayo kawuono in wendona. Wadwa ni mondo omulo gi lor piny kuma ginie malo cha. Omulo gi langi loruru piny. Yesu osedonjo. Wan ok watamore maendeleo. Maendeleo ni wayiego te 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 te. te. To gima wawacho, sama ikelo Maendeleo mikelo gi sirkal kik ma ok ikel oyango. maendeleo ni nikech in sirkal. Kel maendeleo nikech pend piny owacho ni maendeleo nyaka bed kamoro amora. To mano ok nyis ni ok wabi penji gima ni itimo gi Jose Kamano. Erokamano ahinya. Koro Erokamano. ng'e ni- Wach mari mogik. Maendeleo Omulo- midwa Junior- kel gi Omulo Junior, sirkal- wach mari mogik. Serikal mogiyango Wach mari mogik. tema dwa ni gikel maendeleo ing'eyo VOJ ma jogi gin dhano ok gin nyasaye ing'e ni seche miwacho ni ok iyango ng'ato kaka ker ng'ani en dhano gino notimore ndalo Kenyatta mane Oginga Odinga opogore gi Kenyatta nogoneg ji Kisumo nikech ne nitie dhawo ndalo Moi kane wamosore gi Ang'o Uhuru momiyo jogi Kenyatta dwa ni neg kane ji? wamosore gi Uhuru Kenyatta nineno ka koro Kisumu ochak losi ing'e ni jogi gimbe gin gi pachgi wacho ni oo koro kusepingo nikech mano e kaka gipenti kaka gigoga gigin rangi koro okango gini kaka giketo government tesre giketo aketa tesre lakini giwere ni ging'e ni Ruto en president ma mano adier makende gikete wigi kata en be oyie Erokamano. Erokamano. Nyakwara Mukajwang', Yesu tiyo taling' aling'a kod wan.